Puro dhia kodgi. Jokanyo nam puro dhia. Jomonosomo Aero Girls. Gin gidak Manyata. Jomonosomo Rahil Girls. Gin gidak Kayole. Jomonosomo Chula Imbo. Gin gidak Dunga Beach. Jomonosomo Rapogi Boys. Gin gidak Kongaweya. Jomonosomo Dr. Alo Gumbi. Gin gidak Mombasa. Jomonosomo St. Alois. Gin gidak Kibos. Jomonosomo Thurgem. Gin gidak Kangemi. Jomonosomo Asumbi Girls. Gin gidak Kibira. Jomonosomo DP Owiti. Gin gidak Chinga. Jomonosomo Obumba Secondary School. Gin gidak Kawangware. Jomonosomo Kisumu Girls. Gin gidak Kondele. Hey, yini somo kanye to nidak kanye. Pod adhi kodgi kendo anuoyo kendo mar ariyo. Jomonosomo Aero Girls. Gin gidak Manyata. Jomonosomo Raie Girls. Gin gidak Kayole. Jomonosomo Chula Imbo. Gin gidak Dunga Beach. Jomonosomo Rapogi Boys. Gin gidak Kongaweya. Jomonosomo Dr. Alo Gumbi. Gin gidak Mombasa. Jomonosomo St. Alois. Gin gidak Kibosi. Jomonosomo Thurgem. Gin gidak Kangemi. Jomonosomo Sumbi Girls. Gin gidak Kibera. Jomonosomo GP Owiti. Gin gidak Chinga. Jomonosomo Obumba Secondary School. Gin gidak Kawangware. Jomonosomo Kisumu Girls. Gin gidak Kondele. In nisomo kanye tidak kanye. Nyisa huyu e comment kanyo. Akuau ni like my video na, share my video na, subscribe my channel. Mano kaka jomonosomo jolumu somo e Kenya kai skunde mopogore opogore kata kiskunde mantie dala kucho. Koro gidak kuonde mopogore opogore mage man ko wacho. Ko in nisomo kanye tidak kanye. Nyisa uru.